Jaod bura Maseme James Nyikalo oyier jakom komiti mar thieth e od bura mamalo ka Ivo Bara oyier jalup jakom e komiti mar somo. Governor Nkod Baba in every move motimo and is supporting the thing 100%. Jo ODM bade Masiaya dok ne Governor Masiaya James Orengo e wiling mare e riwruok mar Raila Odinga gi William Ruto. Japuonjre ma jahigni 10 yudo thieth tok jowetene goye kuom ndikogi ni gigoyo koko e klas. Machiegni mar yudo weche manyien mag kagi kacha, nyinga en George Bati. Jaod bura Maseme James Nyikalo oyier jakom komiti mar thieth e od bura mamalo ka jaod bura machuka e Gamba Ng'ombe Harrison Munene dhi bedo jalupne. Nyikal okaw kar jaod bura ma Endebess Robert Pukose ma oyier jalup jakom e komiti mar budget. E lokruoge ma otim e komiti mag od bura bende omiyo lemo jaod bura ma Kabondo Kasipul Ivo Bara makoro en jalup jakom e komiti mar somo, komiti ma otelie gi Julius Meli. Jatend piny William Ruto kawuono dhi mbele kod limbe mare kaunti ma Nairobi ka olimo sub kaunti ma Lang'ata kod Makadara. E limbe mare Lang'ata, Ruto osiro tudruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga komedo ni sirikande biro golo $2 billion mar bero apeini ma yudore e boma ma Nairobi. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mimi nataka niwaulize, mulianza huko mukasema hustler, alafu mukasema survivor, sasa mukaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mutaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mutaongeza ingine ama hiyo imetosha? And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Josiasa duond bura mar ODM mawuok kaunti Masiaya odok ne Governor mar Masiaya James Orengo ewi mano mosebedo ka nenore ni chung' mare ok ler ewi winjruok manitie kind jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga. Orengo osebedo ka isayo kuom rem machopo e romo manokelo kanyakla Odinga gi Ruto, kendo rem wuoyo ewi wachno ka jakom mar ODM bade Masiaya to wacho ni Orengo nosesiro okang' makamano e kinde limbe mar Raila Odinga e kaunti Masiaya e thuolo manodhi kawo pach jopiny. Ne giwuoyo e romo mane gibedo go Siaya kama giwacho ni kinde mane oganda Luo ng'e mana gi kwedo piny owacho oserumo, ka koro gikwayo oganda Luo ma oyudo lemo e sirikal mondo kel dongruok ka Luo. Nyaka ne Baba Siaya, Governor Nkod Baba in every move motimo and is supporting the thing 100%. Jok ma wacho aini nitie propaganda e social media ma wacho ni sijui ni opingo sijui na Orengo Raila ok nyal chopo e kindi in jok ma mabor. Governor is a very senior member of the party. Ka party agree, Governor is within that. Governor was talking as an individual that time. Now it is the party talking. And Governor is a member of the party. Mark Manani, we are a talking society. Your Kenya, killing nango. Kiwoyo nango. Emom yoge no Governor. Governor no say woyo stand by my clear. Mano wacho mokwongo sekalo. Manyo wacho kine mon watigo. Raila means well for Kenya and he loves his country. Mane momiyo kata nyocho bedo ni jogo nogore kode tok announcement mar election results to podo oswalo pride gi gimora mora mare mowacho ni we wati gi Ruto for the betterment
of Kenya. Jatend migawo mar arita pacho ka Kipchumba Murkomen oyango ni sirikal nigi geno kuom ogai mar doho Martha Koome kanyakla gi jong'ad buche mamoko ma osebedo kochung' ne ratiro gadiera e pacho ka. Oyango ni sirikal ok bi dhi ataro gi chike mag doho ka koro gibiro chiwo sir kaachiel kod arita mowinjore ne Martha Koome. Tunaamini kwa judiciary na tunaamini kwa judges ambao wanasimamia kwa ukweli, na ile propaganda watu wanasema hapa ati wanataka Chief Justice, wanataka Supreme Court judges. I want to assure you that the government of Kenya under William Ruto will not interfere with the independence of judiciary, and Madam Chief Justice will continue doing her job, and we will protect the Madam Chief Justice. Nitahakikisha usalama wake na support yote anapewa Chief Justice, the First Lady Chief Justice. We want to make sure that she succeeds in the work she is doing. Ogai mar obila Douglas Kanja oseyo jago mancho yawo tesendo bila e kar chung' od bura ma Kesese County ma Uasin Gishu okoni ne ok luwo chik mowinjore mar yawo tesendo bila no. Koloso Mombasa bang'e yawo tesendo bila ma Mbaraki mancha oger e bwo aguch omenda mar NGCDF ma Mvita. Kanja okoni nitiere chike ma onego luw kapok oyawo tesendo bila moro amora e pacho ka. Kamachielo jalup ogai mar obila Eliud Lagat okoni sani giwuok oko motegno mar kedo gi joloko handi yedhe mamero ji kabende gi singo mar kedo gi kweth jonjore ma osebedo ka rocho arita e gwenge ma kadho nam chumbi. Walifungua station yake, police station. Ya kwanza mimi niseme hiyo ni makosa. Maana kuna taratibu ile inafuatwa. Wananchi wa hapa for example wakitaka station, kuna utaratibu ambao inafuatwa. Hiyo ilikuwa ni makosa kubwa ambao haikutakana kufanyika namna hiyo, lakini ikiwa wananchi ya eneo hiyo bado wako na haja na kuwa na kituo cha polisi, hiyo ndio utaratibu ambao inatakana kufuatwa. Asante sana. Na tumesha direct officers wetu hapa. Issues ya madawa, bangi, pombe haramu hatutakubali katika maeneo hili. We will not allow our children to perish because of dawa za kulevya. We are going to fight it hard. We are going to fight it from the south, from the north, from up, down, until pombe na bangi siishi katika mji huu. When somebody is armed with a dangerous or offensive weapon, using personal or actual violence in order to obtain or retain things stolen. And I want to put the people of Mombasa on notice that hatutacheka na hawa. We have our role to play and we will carry out our mandate, sir. Japuonjre ma jahigni 10 dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' ma Homa Bay bang' ka jowetene ne omonje ma ogoye marach e skul ka gise kuom ndiko nying-gi kaka jogo koko e klas. Japuonjre no masomo e skul primar ma Nyasumbi Lambwe Ward e kar chung' od bura ma Suba North ne oyudo hinyruok maricho bang' jowetene nywakone kendo goye marach ma giwe ka gituro lwete kendo hinyo ng'edene. Japuonjre no ma en prefect class gi omi teko mar ndiko nying jogo mago koko e klas ema kane osendiko nyingego to ochwalo ne japuonj gino mane wang'o jopuonjre wetene ma bang'e nomonje kendo goye marach. Nyaka sani obila kaachiel kod bar migawo mochung' ne weche mag nyithindo e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi nonro margi e wi okang' ma onego kaw kaluwore gi monj mane otimne japuonjre no. Kanondiko noisemakers e skul, koro ne nyathi wadgi nohiny. Koro kan wabiro to no nitie ofisa achiel manobiro irwa ka penjowa gima notimo nyathi, koro nwa explain ne. Bang'e to ne gibiro e group, koro gipenjo gimotimore. Koro bang'e ka wasenyisogi to giluongwa wadhi mwalo kucho. Koro mwalo kunya bo wachak wandiko dhowa. Then ne ginyisowa ni mondo wakaw namba moro kanyo. Koro namba manokaw to waiwai manotiyo kodo. This matter is with the police. This matter, they have the OB. The matter is being tracked. But me, as a children's officer, I'm purely concerned, first and foremost, how safe are our children in school? Responsibility, accountability squarely lies with the head teacher of the school, who should be first even held responsible, then followed by the class teacher. One called Esiptal Kai,
nodonjo kako konyal wuotho, lakini sani at least en gi improvement matin. Wan gi geno ni elwet jolony ma mule odhi bedo maber, kendo wan gi geno ni obro chango mane lamo moketo ni be mondo wuoth mondo doge e skul mondo som maber. Chenro mag ohala ne obedo gi ng'ikruok e apaya ma laini moja e boma ma Kitale bang' miche gi miche mag rowere bago ng'anyo ka gidwaro mondo jaod bura margi Masaboti Caleb Amisi owuog e duond bura mar ODM bang' jaod burano rem yudo lemo mag komiti od bura. Rowerego manoting'o bok mani kod andika wacho ni ok gimor gi okang' ma duond bura mar ODM okawo mar tamo jaod bura margi e telo mag od bura, ka giwacho ni okang' ma kamano biro duoko chien na dongruok margi kata ka obedo ni gisebedo ka gisiro duond bura mar ODM e kinde malach. Okang' ma kama kata kamano okwedi kod jotend duond bura mar ODM e gwenge ma Saboti. Sisi tunasema mchukue hiyo ODM muende nayo. Leo huyu kijana hapa Trans Nzoia, mheshimiwa wetu anaitwa On Caleb, huyu kijana ni amepigania ODM Trans Nzoia. Unadhani kupata mbunge mmoja kwa hii county ni rahisi? Hapa sio Vihiga, hapa sio Kakamega, hapa sio Nyanza, si ndio? Tuliingia ODM juu ya kijana Power. Tuliingia ODM juu ya kijana Power, ndiye alifanya tukaingia. Juu ya upendo wetu sisi tumeingia mpaka hapo hivyo. Tumeingia kwa chama ya ODM. Kitu imeniuma sana. Imenikula kichwa kitu sana. Baba, tumesimama na wewe kama vijana kwanza hapa Trans Nzoia. Hujaichukua hata kijana mmoja ukamweka huko juu ukasema nimemsoma akae huko. Unachukua hii kijana ya kugoma juzi huyu. Anakuja juzi. Kasamuel amekuja juzi, unamchukua unamweka karibu kwa broad base. Unaacha kijana Power unamtoa kwa PSC. PSC ilikuwa kijana Power Caleb Amisi. Mbona unampeleka hivi? Trans Nzoia ndio chama wa ODM Trans Nzoia. Giko mar weche manyien maka gi kachero kamano kuom yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien kinde duto sa achiel gi sadek ibiro yudo weche mamoko kendo koket gi Radimba mana Ramogi TV. Erokamano, nyinga en George Bati, uriti masane. رمضان ده حياتي، رمضان ده سماع مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 لا. رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine.